Achiel kachiel nyaka kaunti mano ma Migori kocha kama wedo kanyo ni jopur kar chung' od bura mano marongo ne obedo kod mora bang' ka bende ne giyudo puonj e yore go mago ma bende ginyalo puro godo kahawa. Igeno ni puonj maket koda ma biro bedo ka ting'o ngima gi malo kaachiel kod ting'o yore go mago mag pur moloyo to mano mar kahawa malo e kaunti mano ma Migori kono e gwenge mago marongo. Jopur go ne okoni tiegruok mano ma bende ne giyudo no ne oyaw itgi kendo ne gikwayo jopur wetegi mar mondo mi gitem giyudo puonj maket koda mano kendo moloyo to gidonje riwruoge mago mopogore opogore machiwo puonj ka otenore kod weche go mago mag pur mar mondo mi giber chenro gi mag pur. Jopur mopogore opogore alwora ma kar chung' od bura mar Rongo koro to biro bedo koda kamorie maliche mokalo bang' bad migepe mopogore opogore motenore koda ka weche go mag pur mano ka moting'o FAO kaachiel kod Tunza program ne wuok ayanga kendo puonjogi yore go mag pidho kahawa gino ma bende biro konyogi e bero nweng'o margi. E kinde ma kamago jopur ma kamago noyango ne giyudo puonj mong'ith e gino ma bende biro konyogi e bero nweng'o ma ka kod kacha. Bende jopur gi otiyo koda ka thuolo ma kamano mar kwayo jowetegi mondo koro to nyal donjo e pur mano ma kahawa gino ma bende giyango ni ka giriwore koda ka jopur ma kamago gibiro bero nweng'o margi maliche mokalo. Bende rawere ko machielo bende ne okodong' chien mar jiwo jowetegi mondo mi onyal donjo e chenro go mag pur ne mar mwandu mathoth yudore e lo mano ma giketo e chenro mag pur. Ayudo ka en puonjruok maber mar kahawa kendo wan kaka mine madongo gi lony mamalo kendo ayudo ka kara anyalo tegno sama koro antie ni anyalo tegno nikech weche mopidha ka ayudo ko okonenga chama lote mag kete mbolea moko magalagala onyisa kata kaka anyalo loso mbolecha ma chiem ma nindi. Wayudo ka gini ber jowadwa, wagombo ni mondo wabwang'e mang'eny about kahawa ni kaluwore gi puonj maber mitimruok nade mimiyowa mondo wan bende wakonyrego e higni mabiro opuonjwa okonywa kata mana ngima ma mbele. Wayud kaka wandikore tije ma koro wakwayo jok mani oko kanyo mondo donje riwruok ni mondo ng'e more about pur ber. Yie me wabiro ni kawuono en about coffee. Koro warwako ji duto ni mondo mi owe loita oko kanyo gibi mondo mi giriwre kodwa e pur. Ahinya to vijende kaka wan. Weuru nindo e itu. Wayudo puonjruok kokal ni kare inyalo bedo ni timo tiji mar apiko kata tiji mamoko mag dukni oko kanyo to moloyo to nyaka ring michak iduogo mane weche mag puodho. Benson Opiyo mowuok e migawo mar FAO koro to medo yango ni chenro margi mar puonjo oganda yore go mag pidho kahawa ne en mano ma bende geto oganda duto te mano ka moting'o de kaachiel kod mine matindo nyaka rawere e chenro ma bende biro konyogi e bero nweng'o margi. From the chickens we're going to use the compost from chicken waste to produce coffee. So it's a very, very good project. We are very, very happy for Migori County and Rongo Sub-County for bringing such a good program in Rongo. Thank you. In Nyawadogwe here, we are targeting 35 farmers, mainly women and teenage mothers. Ma wach ma bende omedi tilo koda ka lebo dondi obendo bedo yango ni chenro mar puonjo oganda ni eki en mano ma bende koro to gisepuonjo jopur maromo 35 ka gin koda ka chenro mar yawo badgi kendo puonjo oganda mathoth pur mago mag kahawa mondo mi okonye bero nweng'o e pacho ka eki mangima. Gimomiyo wakelo project ni en ni wadwa ni mondo gweng'o lokre, gweng'o yud yuto maber. Iyudo ka jomondik ka matiyo e kahawa farms e puothe mag kahawa gin joma sani koro ndiki ma ginyalo yudo gimoro makoaka to at least onyalo donjo gi gimoro e ode. Koro gimomiyo ni wakelo pur ni siesie kwa ng'iyo gweng'ni wayudo ka yudhe nitie, wayudo ka joma mine nitie, to nyaka joma rong'onde be okowe chien, gimbe nitiere kama gidonje e project ka gikonyo to gimbe giyudo kaka gikonyore. Kala TV kowuok e kar chung' od bura mar Rongo County ma Migori, nyinga Gor Collins.